Ramogi thuolo machielo kendo makoro wawuok e boma maduong' ma Kisumu e chenro mar penj laktar ma okelni kanyo gi Ruth Otieno kaachiel kod jalony weche mag thieth. Ramogi kawuono ni wadwani wawuok koro Kisumu gi sani nikech ma thuolo makoro wadonjo e weche manyien mag ang'ich welo odiechieng' mar tich adek dwe ndalo 22 e dwe mar auchiel 2022 Ramogi. Ma bende odiechieng' makoro wakwano mana ndalo 47 to gana jo Kenya koro biro dhi e debe ayanga. Gin weche mathoth ma wan godo midhiambo makawuono. Arwakni machiegni ber koda chakruok nyaka giko kokalo e Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. So today we flag off the immediate issuance of approximately 1 million title deeds across our country. Jatend piny Uhuru Kenyatta oyango bok $1,000,000 mag lope ma ibiro miwegi e thuolo mar jumbe adek mabiro. Vijana wa Kajiado mko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibi mwambie no. Siasa mbaya, maisha baya. Kwa hivyo ukichaguana vibaya maisha itaendelea kuwa nini? Jolar Compton piny Kenya dhi mbele gi sero mbulu e gwenge mopogore opogore pacho kaka odong' mana ndalo 47 to ji dhi e yiero. Tulisikia nduru, watoto wetu wakipiga mayoye, ndio tukatoka kufika shule tukapata watoto wetu wengi wako nje, wengine wamefaint, wengine tu wanalia. Kuuliza wakatuambia classes zilikuwa zinataka kubomoka. Jopuonjre madirom 600 somo e hema bang' klese barore kendo kethore sikund primar mag Itwamba, Ruai. Arwakni machiegni Ramogi an Kailo nyakwar guoko cha pesa iluongo ni Trevor Ombija manunjo bedni bedo kodi kata kamano Ramogi entiere kod weche moko ma otimo oko. Ka wadhi nyime adwani mondo mi bed koda chakruok nyaka giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga en George Bati kuom thuolo ni duto jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Adwani tudri koda bende namba 236000 ma en namba marwa mar ote machuok. Bende nyalo yudo wachiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV Kenya kaachiel koda YouTube kod Twitter marwa bende handle marwan @Ramogi TV KE. Wadwani mondo mi wachak kod weche ma otenore gi wach mar lope. Jatend piny Uhuru Kenyatta oyango chenro mar chiwo obok mag lo $1,000,000 ma biro kata mibiro miwegi e thuolo mar jumbe adek mabiro. Uhuru osungo chenro mar chiwo obok e yo manyasani ma wacho ni osemiyo piny owacho mare opuodho obok madirom $6,000,000 nyaka ne odonje telo. Simfrus Okinda nigi ler mar wachno. Soro Mombo Weche. Odiechieng' ma kawuono jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ochako chiwo bok mag yango lope madirom $1,000,000 ne oganda mosebedo kod midhiero mar lo kuom thuolo malach. E chenro no mane obagi e od romo mar KICC, Uhuru ne ochiwo bok mag lo ne counties madirom 27. County ma Meru ema ne oyudo kwan man malo kod obok 450. Kiambu noyudo bok 326, kaka Kajiado noyudo bok 313. E gwenge ma Nyanza, Siaya notelo kod bok 295, kiluwe kod Kisumu manoyudo 241, kaeto kaunti ma Kisii noyudo 53. Piny owacho biro chiwo bok 6,700 ne jodak e kaunti ma Isiolo. Kamae e thuolo mokwongo ma jatend piny chiwo e obok e kaunti no. Piny owacho osingo chiwo bok $1,000,000 e thuolo mar jumbe adek mabiro, lope manengogi romo $100,000,000. Chenro mar chiwo bok medo fuong'ruok ne weg lowo mosebedo kadang'ni kamanyo bok go. Ka jatend piny jiwo ganda mondo tigi lopegi e nyayo dongruok. I also observed that individuals living on untitled land could not develop the land because they knew in any instant they could be summarily evicted. Another area that I have been extremely proud of is that we have secured our natural resources and heritage sites like the Mau Forests, the Nairobi National Park, our City Park, the Masai Mara Game Reserve, amongst others, through the issuance of title deeds. Uhuru bende puoyo chenro mar chiwo bok e yor lony manyasani mar mbui.
So, ladies and gentlemen, as we prepare to hand over the baton to the next administration, we must continue to pray and remain confident and work towards getting an administration that will build on the foundation for accelerated reforms in the land sector and scale up of the issuance of title deeds to individuals, communities, to companies, and to public institutions. Nairobi County is now fully digital. We just hope to stabilize it. We just hope to stabilize it by the time of the transition, Your Excellency, and we are currently preparing Machakos, Kiambu, Murang'a, and Kajiado for the rollout, Your Excellency. So we are ready for the national rollout. Telo mar Uhuru Kenyatta osechiwo bok mag lope maromo milion 6 chakre higa mar 2013. Obok mane oyangi kawuonogo igeno ni biro chopo ne weggi duto kochopo tarik 8 dwe mar 7 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Obila makedo kod njore ochako nonro e bunde moko 22 mane oyudi e ot moro e kar dak ma Kilimani, Bure, Nairobi ka. Ken Lugwili, ma en wuon apisi mane oyudi e bundego, ne omaki kendo da dhoge go obila mag okwach kich e tesend obila ma Kilimani kawuono. Ken Lugwili osebedo katime ohala mar bunde, kendo kae mano oyude bunde maromo 22 makoro nitiere lwet obila ka obila mag Anti-Terror Police Unit osekawe kendo nonro chakore. Wuon ot ma Lugwili osebedo katiyogo kaka apisi mare nodhi mondo pe wi gowi mar ot maromo milion 4,962,990. Kanyo ema norome kod bunde ma ok ong'eyo kore kendo ywa yamo ne obila. Kaluwore go obila, bunde 22 kido mopogore opogore kod risasi maromo 565 ne oyudi e odno manitie orofa mar 4 e ot ma Applewood Park. Lugwili ne ochwale tesend obila ma Kilimani kama ne odaye dhoge gi obila mag okwach kich mondo ler gima ong'eyo e wi bundego. Okil mar Lugwili Simon Mburu kata kamano wacho ni Lugwili en ja ohand bunde mopwodhi kendo ni ne ochiwore en owuon e lwet obila. A licensed firearm dealer. He has the requisite licenses to conduct his businesses, and the issue is now under investigation. So once the investigations are complete, we are going to confirm that indeed he has done nothing wrong and is going to be vindicated. So the intervention of the police is just to confirm the validity of the licenses that we hold. He has actually brought himself to the station for confirmation, and that is the process that we are going to undertake. Mburu okoni onge ketho moro amora manopedhe nyimgi kod obila mag okwach kich ma Kilimani ka gigeno yudo ler kotenre gi meko mar Lugwili. We do not know the accusations yet. So the issue is that the guns were just recovered from his premises, which is a licensed gun dealership, and they were brought here. So we have not actually been, he has not recorded any statement, he has not been interrogated, so there is no advocate. Olero bene kaka okinde mag Lugwili ne what was the status upon which they were able to break and enter that premises. So those are things we need to verify. Whether there is a court order, that is information that we do not know. We have not been served as his advocates with any court order to break into that premises. So that is something that we need to verify and find out what is the veracity and what was the status or under what authority they did enter into the premises. Bang da dhoge tesend obila ma Kilimani, Lugwili ne okaw gi apisa mag obila makedo kod njore ATPU ka ok ne giyango kang machielo mag dheruok kode. Kowuok e mago motenre gi weche mag arita kwe kod nonro e weche mag bunde nyakwara Mogi wadonjane motenre gi weche mag somo. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ogolo paro ni obok mag somo mag digri duto mondo miyo non mar neno ni obok ma ok opwodhi ok otiyo e pacho ka. Magoha ne ochiwo paro makamano e kinde ma ywaruok medore e wi obok mag digri mag josiasa moko. Jatend migawo no bende olero ni piny owacho oseketo ikruok makare ne chenro mar junior sekondar ka jopuonjre maromo 1.2 osendikore ne grade mar 6. Magoha ne oloso kane otimo limbe kaunti ma Migori kod Homa Bay kawuono.
Jatend migao mar somo Ngire George Magoha koro wacho ni onego non matut obok mag digri e pachoka matieko wach digri mabandia. Ngire Magoha wacho ni nonro mag obok mag digri onego non e yor chik ma ok onywandi e siasa, ka omedo ni duol ma ochung'ne somo mbalariany onego mi thuolo makare mar nono obok go. Every day, every week, every month, as a leader of a university, we keep checking the authenticity of degrees of our employees and our graduates who are working elsewhere. So this noise you are hearing is political. It's not professional, and I really don't have time to waste there. It's political. It is not professional at all. And by the way, it is important to allow Q to do its work. No judge can give you a degree. Are we together? IEBC cannot give you a degree. A degree must come from a university. In fact, if I was to, I don't have powers, but if I had, I would say that because of all this noise, everybody's degree should now be checked. Jatend migao no ne oloso e skul sekondar ma Kodero Bara e Migori County kama ne orange chenro mar ikruok mar klese ne jopuonjre mag junior sekondar e bwo lai mar somo mar CBC. At a national level, we are extremely happy because we have more or less now, I can now pronounce myself as we are more or less completed because we have 2 classrooms in Baringo, which are at the roofing stage, and 4 classrooms in West Pokot, and then the whole of the Rift Valley is done. We have another 4 classrooms in Busia, and the whole of Busia is done. Otherwise, all the other counties are done except Bungoma, where we are going to camp. Magoha bene otimo limbe e skul nyiri ma Ogande e kaunti ma Homa Bay kama ne oyange ni piny owacho osechwalo omenda bilion 16.9 mar siro somb jopuonjre e skunde mag piny owacho. We have always ensured that money for the children, which we call capitation for children, is availed in school, and it is not 10 cents. Capitation for secondary school is a sizable amount of money, which is 22,400. For this period that the media is making noise about, and some misinformed principles, they are either politicians or misinformed principles. We disbursed money to all schools in April this year. The next amount of money, the Treasury is already getting prepared to ensure that that money is in schools before schools reopen. Ne okoni gedo mar dero manyasani mar somo ma ibiro yangi kaka Dr. Odinga Library and Resource Center biro rumo e thuolo ma jumbe 10 mabiro. We have 6 weeks at the worst and 10 weeks at the best. Best for me if they go to court, because then I will still have power to come and push, but not in the negative that I'm hoping they go to court. If they don't go to court and we have a president on, maybe we have 6 to 8 weeks. Magoha yango ni migao mar somo osendiko jopuonjre milion 1,280 mabiro donjo grade mar 6 ligani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Podwane mago motende gi weche mag somo kama chiedh nade kod dang ni koro mako nyithi sikund primar ma Gitwamba e kar dak mar Wai mayudore e kaunti ma Nairobi makoro somo mana e hema ma ochuogi e skundno ma oluwore kod yiengni kod barruok mag moko kuom klese manyochi tiyogo kod jopuonjre maromo 604. Chieng' tich abich mar juma mokalo yiengni nokelo kata nomedore kendo kelo luoro mathoth ne jopuonjre, jopuonj kod jonyuol. Gino manochuno mondo mi dar jopuonjre makoro kawo sombgi mane bwo hema. Liekore ni yiengni mar klese go biro kaluwore kod gedo mayomyom mag klese mag gorofa e sikundno. Luoro koro nitie ni dipo ka somb jopuonjre go odok chien nikech gichalo joma somo e pap kama gik mathoth ywayo e wang'gi kod pachgi. On Friday shule yetu masaa ya saa 8 tulisikia nduru. Mimi naishi tu hapa karibu na shule. Tulisikia nduru, watoto wetu wakipiga mayoye, ndio tukatoka kufika shule tukapata watoto wetu wengi wako nje, wengine wamefaint, wengine tu wanalia. Kuuliza wakatuambia classes zilikuwa zinataka kubomoka. Na ni kweli kuangalia madarasa ziko na crack zimetoka juu zikateremka mpaka chini. Mimi mtoto wa kwanza kupata tulipata amefaint. Tukikaka mtoto wa pili akafaint. So iko na on Friday tukaona walimu wakatuambia watapata nafasi on Monday, kabla Monday ifike waitishe usaidizi.
Monday watoto walikuja kuripoti shule bila usaidizi wowote. Every stage of the construction, we should have somebody who really understands what is happening. The problem with this issue here, it's obvious. The right gauges of the metal were not used. Maybe building ilinyimwa nini mchangarawe na ikanyimwa simiti. So ningeomba tu serikali waingilie mambo mengine kati and ndio iwe funzo kwa watu wengine. Kawang'io mago motende gi weche mag thieth nyakwa Ramogi en ni kwan mag jogo kata kawadhie mago mag thiro lwenje mag COVID-19. Jagoro mongirore migawo mar thieth Susan Mochache koro kwayo jo Kenya mondo mi ochope kuonde chiwo chanjo mar COVID-19 kowacho ni ma dhi konyo e chopo kwan jogo ma migawo no geto ma en milion 27 kochopo dwe mar 12 ma higani. Mochache ne oloso kane oyango kar chiwo chanjo mar COVID-19 e yor lony manyasani e kaunti ma Vihiga. Ojiwo jopiny mondo kik cha chike ma oketi mar kedo kod coronavirus kaka rwako abwog rombe kod luoko lwedo kinde ka kinde. Omedo bende ni kata obedo ni doho nong'ado ni onge chenro mag chiwo chanjo kuonde lamo kod sikunde, piny owacho biro neno ni chanjo moromo chopo ni ji duto manie pacho ka. We have Kenyans today as we speak who are fighting for their lives in ICU because of COVID-19. So really is to sensitize our people yet again that we could easily go back to the days where the hospitals were full, where the numbers were high, and that is why we are out here rallying Kenyans to say that we have every opportunity to avert that. Probably by next year. Kawamedo jiwi nyakwa Ramogi mondo mi wuog oko ka oponi pok yudo chanjo mar COVID-19 mondo mi kony sirikal kata piny owacho e kedo gi midhiero mar tuoni. Wuog oko mondo in bende ibed achiel kuom jogo moyudo chanjo. Mano biro konyi rito ngimani ni wuon kaachiel kod ngima jok mani machiegni kodi. Adwani mondo mi wakaw yweyo mokwongo ka, to kapok wadhi e yweyo no inyisa ka gi janeno moro ni bati polis ononie bunde go maler kik gibed mago minyalo tim godo timbe mag njore e ndalo gi mag siasa. Wan kwe mwadwaro ni mondo mi obedi e kinde duto. Erokamano Evans Okoyo jasigomre wacho ni abogi ler kendo mor. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Dano diero mantiere Minyenya School daher mar paro ne jotelo ma Kaluo madwaro bedo gavana Kaluo mondo mi okopa gavana ma Ukambani mondo gibedi gi wuog mar manyo mbulu ne Raila Amolo Odinga mondo gin bende gine kaka ginyalo medo jiwo dwaro mar Raila Amolo Odinga. Mano pacha dano diero kawuok Minyenya. Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyenyore neno Ramogi maler ahinya. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Nyakwa Ramogi wadwani wadhia ne yweyo ni to ka waduogo wan gi mathoth ahinya kama oting'o chenro mopogore opogore kaachiel koda bende weche mag digri ma bende medo kelo kata nyuolo weche maka kod kacha. Kik idhi mabor, kete mana ka kimedo ndiko na nambari 3600 e Ramogi TV. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on
view tickets, dial *487 *7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Fweny dala ma opong' gi yore mathoth ma inyalo yawo kod pachi mondo inego ngima e yore mopogore opogore. Sensei Institute of Technology e dala ma miyi yore mabeyo mag tiegruok kitiyo gi lweti. Wapuonjo tiegruok kaka plant operator, plant mechanics, riembo mitoka kod riembo trailer, keto CCTV kod alarm, keto solar, keto stima, loso pikipiki kod mitokni kod timo electronics, gero udi, welding fabrication, loso ndara kod kunyo dam. Tiegruok e yore mag hospitality kod mamoko. Mondo mi ibed achiel marwa, nyaka ibed gi kitambulisho mari to iikri ne winjo ber kodwa. Sensei College, my skills, my future. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, wonyangege. Machiegni kendo nyako Ramogi wadonje telo mar ariyo mar weche manyien mag ang'ich welo. Duol matayo weche mag somo mag mbalariany pacho ka owito oko oboke mane gindiko ka gikwedo godo digri mar jachung' e laro kom gavana ma Nairobi gotiko mar UDA Johnson Sakaja. Mano wacho ni noyudo e mbalariany mar time piny mar Uganda. Ka Sakaja bende koro donjo ne duolno. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Manondiko mar ng'ado oko boke manondiko kokwedo godo digri mar jachung' e laro kom tend gavana ma kaunti ma Nairobi gi otiko mar UDA Johnson Sakaja. Duol mar CUE koro wacho ni obiro golo chung' mare bang' ka nonro osetieki wachno komedo ni doho onge kod duol. Bura manochwalo doho gi Sakaja chieng' tarik 17 dweni. Mabiro seche ma Sakaja nochwalo ywak mare doho kowacho ni jakom mar CUE Ngire Chacha Nyaigoti okoluwo chik mano ogol kod doho mano ochungo ng'at mano ng'adgo oko yengo ma digri mare. CUE koro wito kucha ng'ur mar Sakaja ka wacho ni en gima onge kod fua nikech kinde ne osekalo kendo kata kamano ng'eto mare no osewit kucha. Kata kamano, jakom maduolno Ngire Chacha Nyaigoti wacho ni giseyudo kwayo modhuro moya ir oganda jo Kenya madwaro mondo mi otim nonro matut ewi digri mar Sakaja. The degree program, the degree certificate that Honorable Sakaja presented to us, the recognition of that degree has been revoked, and therefore he cannot present it in any place that requires for him to assert or confirm that he holds a degree. Sakaja no winjo chopia pisi mag CUE chieng' wuok tich saa 4 okinyi. Kata kamano ne okochopo kowacho ni duolno ne okoro ne oboke machike mondo mi ochopie nyime. Duolno nochiko Sakaja mondo mi ochopie pisi margi gi oboke mane oluongega mbalariany matima e piny Uganda mowacho ni nosome opande mare ma jopuonjre manyiso ni nosomo kanyo kachiel kod oboke mamoko manyiso ni nochulo omenda mag somo e mbalariany no. Ewi mano, Sakaja bende nochiki mondo ter nying somo manosomo, otese mag somo go, penj manotimo kod oboke manyiso ni nosidh ne osimbo ma digri. Sakaja kata kamano kwero mokalo dwaro mag CUE kowacho ni dwaro go itiyo go mana margo e yor siasa. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadonje weche ma otenre gi kampen mag siasa. Kweth mar Azimio ne odhi nyime gi sero ombulu e gwenge ma Samburu kama gisingo tieko midhiero mar nok mar pi kod kech ma jahimo jodak go kinde ka kinde.
Eric Owenga pod luwo limbe mar Odinga ka olero moko kuom singo jo Azimio ne jodak manyandwat ma ugwe. Mpango ingine tutaleta ni mpango ya bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka bima ili kama ng'ombe yako inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa. Hiyo itafanyika ili wafugaji wasiwe kila mara kwa mara kama kuna kiangazi wanapata hasara kubwa kubwa. Sisi hatutaki Mkenya yeyote awe na shida kwa upande ya maisha. Tunataka watu wetu wote tuwainue. Watoto, akina mama, vijana, wazee, wote katika taifa letu. Na tena sasa nikiwa hapa Wamba narudia, William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic ya Kenya. Wangapi wamekubali ya kwamba watapigia baba kura tarehe 9? Baba amekuwa na nyinyi wafugaji kwa miaka mingi sana, na rekodi ya baba inajulikana. Na historia ya baba ni ya kutetea Wakenya na kusaidia Wakenya na kusimamisha Wakenya ili waende mbele. Si namna hiyo? Najua wanatembea hapa watu wa UDA, nataka museme mpaka wasikie ni nani tunapeleka State House tarehe 9 mwezi wa 8 tunachagua nani? Raila Amolo Odinga. Umesema 6,000 kila mama atapata na kila mtu atapata. Tunajua itapatikana. Ekinde mara Raila Odinga ne nitie gwenge mag nyandwat mar piny Kenya. Jalup Odinga ilaro komtend piny Kenya Martha Karua pod onyonore masawa ma pachoka kama ne otimo e limbe Laikipia kod Nyeri odiechieng' ma kawuono. Karua ne oromo kod jochung' e kombe mopogore opogore mag siasa mano ywayo mondo mi oriwre kode choko ombulu ma alworano. Karua olombogi ka kwayo ombulu mondo mi gin kode gi Raila Odinga giyud loch ma ching' e thuolo mokwongo mar yierono. Karua koro miyo jochung' ting' mar puonjo jopiny ewi sera mag Azimio e gwenge makono. Karua ne oten kod gavana mar kaunti ma Laikipia Ndiritu Muridhi, ma bende en jakoma mar board mar kampen mar Azimio. Jotelogo ne ochako limbegi Nyari kane giluoro Nanyuki nyaka Nyahururu. Wakati wa uchaguzi zote tunatafuta uongozi bora, au hapa Laikipia ni tofauti. Tunatafuta uongozi bora kwa nchi na kwa kila kiti. Ukiangalia wale wako kwa kinyang'anyiro leo ya urais, hakuna timu ina mwongozo wa uongozi bora isipokuwa ni timu ya Azimio peke yake, ikiongozwa na Raila Amolo Odinga, na mimi nikiwa nyuma yake nikimshikilia. Kwa hivyo tunasema mwende mashinani, uelezee watu, tusipoteze kura. Kama tunataka maisha yetu ibadilike kuwa bora, kama tunataka afya, mambo ya afya ibadilike, kama tunataka elimu ya watoto wetu iwe na mabadiliko na watoto wasome bila kusukumwa na mambo ya fees, uweke kura zako zote na Laikipia muweke kura zenu zote kwa kikapu ya baba na mama. Ekinde mane jo Azimio manyo mbulu jo Kenya Kwanza bene okodong' chien. Ogai mar UDA William Ruto kawuono ne omanyo mbulu e kind jodak ma Kajiado. Okinyi ma kawuono Ruto ne ochako odiechienge ka otwa kod moko kuom jo Kenya ma ong'ol kane osingo bero ngimagi. Walter Nyambaga osebedo kaluwo romo mar Ruto odiechieng' ma kawuono. Sisi tunasema ni lazima tubadilishe uchumi. Ni lazima tuweke kiongozi
kama Wakenya kupitia kwa kura yule ambaye atasimamia uchumi wetu kwa njia inayofaa, na huyo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kajiado, tunaelewana? Tukasema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima Kajiado. Watu walikuwa na stima hapa Kajiado walikuwa watu 30,000 peke yake 2013, lakini leo tumefikisha watu 1,156 ambao tumewawekea stima. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kajiado County, hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwana. Ekinde maruto ne nitie Kajiado nyako Ramogi jalupne Rigathi Gachagua ne otelo e kampeni aluora mar Ongai mayudore kaunti ma Nakuru. Gachagua osingone jodak makono ni piny owacho margi biro keto chenro makare mar bero ngima oganda duto, ahinya to ne jogo mayuto gi ni piny. Nakuru kutakuwa na utulivu wakati ya kampeni, kutakuwa na amani tukipiga kura, na kutakuwa na amani baada ya kupiga kura. Miaka 5 tutakuwa na amani, na ile amani iliwekwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta hapa Nakuru kuanzia mwaka wa 2013. Ndiyo amani William Ruto na Rigathi Gachagua wataendelea naye. Riwruoge ma ok mag piny owacho puoyo chenro ma oseketi mag medo tego nyayo kwe kaunti ma Kisumu kokalo e riwruok e kind jokanyo mopogore opogore. Giwacho ni kata obedo ni kaunti ma Kisumu nogol kod duol mar NCIC kaka achiel kuom counties matulo nyalo muoche, chenro mar riwruoge gi medo timo imedo ne ka gima nyalo nyago olemo e kinde mag siasa. Kamano bende imedo jiwo riwruoge gi mondo mi otim machiegni kod jopiny e chiwo puonj kendo jiwo weche mag kwe e kinde ma piny Kenya koro chomo yiero. Wach mar arita kwe mar jokura ma Kisumo koro is one thing. Mwadwaro ni security ka achiel gi jowa ma be nitiere peace building nyaka come out mondo ng'e kaka wanyalo keto wach mar kwe e gwenge kwene ma ji odak, nikech kosechopo ni support candidate moro to ng'ato goyi ni nyaka support mna modwaro, tiende ni kod dhi wuodh ji e udi and gino nyalo kelo voter apathy e mbele kama ji dhi e yiero, nikech luoro dhi bedo kuom jopiny kapo ni waweye no dhi kako dhini. Involving the office of the National Government Administrative Officers is one way that we can cascade this down to the communities, you know, up from the County Peace Forum, engaging the DPCs and going even down to the Nyumba Kumi and community security networks. The same success that we've registered in Migori is why you saw recently in the NCAC rankings of hotspot areas, Migori was downgraded to a 3rd position, which means it's not a hotspot as we speak right now. This is as a result of collective effort of the CSOs in Migori County. Machiegni nyako Ramogi koro wadonjo e weche mag ohala. E weche mag ohala ka wang'iyo mago motende gi weche mag wuoth bende. Tend boma ma Nairobi ne oloko paro mar tamo nyamburko ma ting'o jowuoth mondo kik donje chuny boma ma Nairobi bang' daro moko kuomgi nyaka tesende nyamburko manyien ma ong'ere kaka The Green Park Terminal. Bang' temo tiyo kod tesen manyien no kuom seche 5 kende, weg nyamburko moko nodok kawo jowuoth e tesen ma Railway kod Kencom bende. Edwin Okoth ne nie tesen nyamburko no kendo koro miyo waler e wiro chuok manobedo e chenro no. Tich adek gokinyi, tend boma ma Nairobi NMS ochako temo tiyo kod tesen mar nyamburko mar jowuoth mar Green Park Terminus mantiere oko mar chuny boma. Nyamburko mating'o jowuoth modak Rongai, Kiserian, Ngong, Karen, Lang'ata, Kibra, Kawangware, Satellite, Kikuyu kod High Rise koro ne loro jowuoth e tesen no, kendo ka gidwa donjo e chuny boma to gitieko wuoth gi tiendgi. Okang' mano komoro moko kuom jowuoth. Mtu nataka kutembea paka huko nini paka River Road hawezi kuwa mzuri. Sipokuwa kama ni watu wote
kwa watu wote. Magari hata hizi madogo cars natakana kuwa hapa, watu wote atembee na mguu, hata wakubwa hata wadogo. Hakuna mkubwa na mdogo kwa Mungu. Jata chenro mag wuodhe boma ma Nairobi Midusa Michael Ochieng ne osiro chenro no ka olero ni tesen manyien no pod ibiro med losi mondo ti kode yore moko mathoth. To Green Park ni biro bet kod gik mang'eny. Wadwaro keto facilities mang'eny. Wan go tende ka, wan gi ATMs ka, wan kod supermarket ibiro ger ka, maka ng'ato biro bet gi tije. Ibiro biro ka tibet gi one stop. Police station ni ka, dispensary ni ka hel minyalo chiedhie ji. Koro Green Park biro bet kama opogore gi terminus mamoko gi. Kata kamano, chenro no ne ok otieko odiechieng' mangima. Matatu makawo ji e chuny boma ne odok Railways kod Kencom kapok oromo saa 7. It has been hard for the vehicles to access the picking point, and again vehicles are forced to get out of the picking point without passengers. So to us it's a loss. Two, we've realized that others were allowed to pick from the CBD, and apparently I think all of us was to pick from there. So it has been very chaotic and we've gone into a lot of losses. Thuolo matin mar kawo jowuoth ma imiyo matatu go kod pek ma jowuoth moko ne nigodo chopo e chuny boma chal mane orocho chenro no. In the evening, if it were to happen until late, so how do people who are going to be dropped within the CBD going to access the Green Park? The distance is big. People have luggages. Do we have alternative modes of transport at that point? Because like this morning, border borders were charging 200 shillings from here, from Railways terminus to Green Park. So you see, it's really inconveniencing the Nairobians. Ne en tielo mar 5 mar temo kaka inyalo ti kod Green Park Terminal, mane oger kuom omenda maromo siling milion 250, kendo mane dhi golo nyamburko maromo 350 makawo jowuoth e chuny boma. Wich bar koro dong' ne NMS maneno kaka nyamburko mating'o jowuoth biro chako tiyo kod tesen manyien no kaka yo mar golo dhungruok e chuny boma ma Nairobi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho yango ni mwandu mitero e pinje maoko omedore ahinya, to mago moting'o lembe matimore seche ma bad migawo mochung'ne dho wedhe KPA dhi nyime kod chenro mar gayo dhungruok mag osike mago e dho wath ma Mombasa. Jafwambo marwa joja oko ne nitiere kar keto osike mabiro Nairobi, kendo koro miyowa ler e wi kaka chenro no dhi nyime. Erokamano ahinya, antiere e boma ma Nairobi kuma watemo mana luwo ndach wach osike mawuok e wath ma Mombasa kabiro Nairobi kaendi. To maendi en achiel kuom kuonde ma ikanega osike mawuok e boma ma Mombasa kadhi e kuonde mopogore opogore. Kama antiere ni antiere gi achiel kuom jotelo makae. Ado mano nyisa ni to chenro mag wadhni kata chenro mag osike madonjo kaendi chal nade, to gin okange mage magikawo mag temo duoko chien wach dhungruok mag osike to chutho e pacho ka. Karibu sana, alafu labda utaanza tu kwa jina, alafu tueleze pengine shughuli zipi ambazo mmechukua hasa kujaribu kupunguza swala la msongamano. Erokamano Nyasaye kunyi. Kwa machina mimi naitwa Chatuang Paul Por. Mimi ndio nasimamia bandari kafu ya Nairobi na Naivasha. Na hii bandari kafu ni ya kuipokea mzigo kutoka kwa njia ya SGR, kama kwa Kiingereza Standard Gauge Rail. Hapa huwa inachukua masaa 8 container ikitoka Mombasa mpaka ifika hapa Nairobi, na tunaipokea container 760 kwa siku, na kwa mwezi huwa tunafanya kama container 20,000 ambayo inatoa mzigo kutoka Mombasa. Hapo awali pia kulikuwa na mpango wa kutaka kuona kwamba kila mteja anaweza kuangalia ama kuchunguza yule mzigo wake labda kutoka Mombasa kuja Nairobi, labda umefikia wapi? Pengine mipango kama hii hadi kufikia sasa iko vipi? Okay, kuna teknolojia ambayo inatumika kuhakikisha container ikishuka kwa meli huwa inawekwa, ndio unaweza kuimonitor ikitoka Mombasa. Hata kama iko Kipwesi, kama iko Athi River, unaweza kuiona hiyo container imefika wapi kulingana na usafirishaji yake. Tuko na Nairobi ICD, na pia tuko na Naivasha, na pia Kisumu tuko. Kwa wale wateja wetu ambao wako Kisumu, laini ya reli tayari imeboreshwa na tumemaliza kuchenga kati katika
Kisumu Paya ambayo tunaweza kusafirisha mzigo ielekee upande wa Uganda, Port Pel ama Mwanza. Asante sana erokamano Nyasaye konye. Erokamano. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV, mano ne wawuoyo gi Paul Bor, ma en jatelo mochung' ne kituoni mar ICD mantiere boma ma Nairobi, kotemo leronwa moko kuom chenro magiketo kaendi mar neno ni giketo chenro makare mar golo keto osike e wath mawuok e wath ma Mombasa kabiro Nairobi kae kato itero kuonde mopogore opogore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Ramogi gie thuolo ni aneno ka wadongi daka mano kende kata kamano wadani mondo mi wayudi yweyo moro kaendi nikech wan gi mathoth ahinya mabende pod waiko ni erokamano kuom medo kete Ramogi TV e midhiambo ni weche wa manyien mag ang'ich welo. Obonyo nyawade wuod Kanya Doto wacho ni Ramogi ler ahinya kendo mor ahinya gi weche manyien. An kodi luonga ni Sara Singa wang' neno West Kajamkago bende waneno Ramogi yo makare. Mor ahinya kaendi jafwambo iluongo ni Naita Kidula neno yo makare e gwenge mag Bondo erokamano ahinya. Wacho ni Ramogi ler kendo ler adieri. Shelly na wa watch kutoka Siaya na wapenda sana Ramogi TV wacho kamano gi Swahili. Nyakwa Ramogi wadhi yweyo ka waduogo wan kod mathoth kotendo gi weche mag tuke bende. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. The African Insurance Organization Annual Conference is coming to Kenya from June 25th to 30th at the Age Convention Center in South Sea. Are you in the insurance industry? Register today to learn, network, and do business with the rest of the African insurance industry. Visit www.african-insurance.org. Miyo mora mora, igeno ni nyathini ber lilo, ipiago pache kendo ipidhe pile. Ing'eyo ni tie ndalo ma kogore piny, to ber ka iweye ochung' kende. Ineno ni ong'eyo ber mar bedo gi joodgi ndalo mor. To bang' magi duto, in ma ibo bedo namba 1 kuom jogo mabiro winjo mor mar lochne. Blue Band, taste like a mother's love. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support. In whose hands are our businesses safe? Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Inawezekana.
Wadonje weche mag tuke nyakwaramogi. Tuke mag curling medo yudo huma e pacho ka kama en tugo mapok ong'ere kind oganda. Kata doko ni tuke mag Olympics ithoro tuge kod pinje kaka Japan, Italy, Scotland, Switzerland e kind mamoko. Tim Kenya ma oting'o jotugo ma yawuoyi wakeni kod rowere mag Kenya maromo 25 osebedo katimo ikruok margi ne tuke ma ibiro bagi e pinje maoko. Wakeni kod yawuoyi biro dhi e tuke mag championship dwe mar 10 higani e piny mar Scotland, ka rowere bende biro yuoro e tuke mag junior championship e piny mar